Kadhi lipot machielo mar masira. Jang'weno witungi magi masira mar apaya ma otimore olalo matenwek e wang' apaya ma Bomet kochomo Olenguruoni. Kamanda mar obila sub-county ma Bomet Musa Omar wacho ni nyamburko matin mane oyudo giwuothogo ne obayo kendo nyumore aorano bang' tuome kod lori moro kowuok katokgi ka nyamburkogo duto ne ochomo Selibwet. Omar oyango ni ji duto mane nitie nyamburko matin no ne owito ngimagi tok nyamburkono lutore aorano ma pige opong'. Ringrego ne otere kar kawo ringruok ma Longisa e seche ma ringre nyathi matin pod imanyo kendo pok oyude. The canter lost control either due to a brake failure and it rammed onto the back or the rear of a saloon vehicle, throwing it off the road onto the river. Two people, one male and female. One we purport to be maybe a driver and a female who was a passenger, all adults who had already passed on. We also able to trace another body of a female, but according to preliminary information that we got is that we in the vehicle we also had a minor. Naomba tu ya kwamba watu wetu pia especially my drivers tuwe waangalifu, tuweze kuangalia kwamba tuzingatie sheria zote za barabara.